Jonge weche manyien mag ng'ich welo. Jotend migepe ang'wen kod riwruok mar governors orem chopo e romo mar komiti mag od bura mochung' ne weche mag thieth ewi ng'anyo mar lakteche kuom thuolo machielo. Jotend migepe kata jatend migao mag thieth, omenda, jotich kod omenda duto ok ochopo e romo no kendo oro mana jogoro mongirore, gino mane omiyo komiti no ochwalo nyime romo makawuono. Kalure gi mano, komiti mar thieth ogolo chik mondo jotend migepe go duto kod riwruok mar governors ochope nyimgi tarik 2 dwe mar abich maonge leo. Kaka jafombo marwa Chris Owino leronwa, jod bura oseo riwruok mar governors COG kuom nyiso jopiny achaya bang' rem chopo e romo makawuono, kata odoko ni thoth lakteche riyo e counties maggi. Kuom thuolo machielo, jatend migao mar thieth Susan Nahumicha, nyawadgi mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u kod riwruok mar governors COG odhanjo ne romo mag committees mag od bura ewi ng'anyo mag lakteche. Thank you very much. Honorable members and the secretariat. E romo mane okelo kanyakla komiti mar od bura mamalo kod mano mar Senate mochung' ne weche mag thieth, Nahumicha, Ndung'u, nyawadgi mar jotich Florence Bore, jakom duol mochung' ne jotich mag sirikal PSC kod nyawadgi mar duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich mag sirikal SRC duto ne ok ochopo e romo makawuono, gino mane onjao jo od bura. And Kenyans are looking upon us to have some reprieve, to have some solution to them, to their crisis. And if Parliament is not respected, we have in our standing orders, Chair, that we should invoke. Number one, to summon those who have not attended. Mr. Chairman, what these entities have shown to Parliament is contempt. Kalore gi mano, od bura ogolo chik mondo jotelo go duto ochop e nyimgi tarik 2 dwe mar abich higani maonge leo. The Council of Governors Chair summoned. The Chair of the Council of Governors Health Committee is hereby summoned on 2nd of May 2024. Kata odoko ni thoth lakteche tiyo e bwo sirikal mag counties, riwruok mar governors COG bende oloko ng'ene romo makamano, wach mane onjao iye jo od bura mane neno okang' makamano kaka achaya ne od bura kod jopiny mawinjo matek kalure kod ng'anyo mag lakteche. The Council of Governors represents the governors, the 47 of them. They are the employers of the largest number of health workers, and the strike affects their functions or their services more than any other person. None of them has appeared here. The same Council of Governors will come to us and seek for further addition of revenue. They'll come for us asking for budget, and at the moment when we want to discuss issue, they are claiming superiority. Moko kuom jokanyo mag komiti no motelne kod Senator ma Uasin Gishu Jackson Mandago kod jaod bura ma Endebess Robert Pukose obwogo mar chako chenro mar duoko weche mag thieth e bwo sirikal mamalo kaachiel gi waro pok mar omenda ne sirikal mag counties kuom nyiso od bura achaya. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna ochwalo kwayo mar medo fwai ma igoyo apisas mag sirikal morem chopo e nyim komiti mag od bura nyaka $5 million kowuok e shillings 500,000. These people have money. Finding somebody 500,000 shillings in today's world is nothing. So we had enhanced the fine to 2 million shillings. When your bill on the summons comes to the National Assembly, we will actually raise the figure to 5 million. And we'll be able to make sure that there is arrest and even imprisonment for 6 months. Magitimore kinde mar riwruok mar lakteche KMPDU e bwo jalup jagoro margi Dennis Miskela ne olando ni gichung' kar tiendgi ni ng'anyo margi biro dhi nyime nyaka sirikal mamalo kod sirikal mag counties lok pachgi. We are going to stay home despite the canes, the threats and everything. We will stay home until the government, both county and national, come from the strike that they began 7 years ago. Lakteche seyo sirikal kuom biro e mesa mar twak kod paro mopondo, gino magiwacho ni oserocho chenro mag chungo ng'anyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Duond bura mar UDA ne ochako ayanga chenro mar yiero mar jotelo e kor gwenge kata grassroots elections